Ramogi TV. Nek mar joma mine osebedo ka medore pacho ka indie ka penjo maduong' en ni to ang'o ma osebedo ka timore. Riwruok mar Africa Data Hub katiyo kanyakla gi kambi fwambo gi keyo yor mbui mong'ere kaka African Censored oyawo mbui manyiso nonro ewi medruok mar kwan joma mine mosebedo ka inego e pacho kae. Mbui no oting'o nonro mar nek mosebedo ka itimo ne joma mine gi nyiri chakre higa mar 2016 nyaka sani. Lydia Okeyo ni kodo gi lero. Kwan joma mine ma inego e yore magalagala medore pacho ka. E nonro motim gi kambi mar mbui mar Africa Data Hub higa mar 2016 nyaka sani, joma mine maromo 500 osenegi kotenre gi lwenje mag kit chwech kod weche mag timo osiep ka kwan ni gi chwech ni ohewo 500 kaluwore ni nitiere nek moko mitimo ma ok oyangi gi oganda. Mbui no mar Africa Data Hub yango ni 75% mar joma mine ma osenegigo negi gi jogo magin godo gi tudruok mar hera, osiep machiegni kata mana jogo ma okendogi, kata mana 15% mar joma mine go onegi gi jogo magikia. Nonro ma kama bire seche ma kwan joma mine ma inego osebedo ka medore. Kuom ranyisi, odiochieng' manyoro, japuonj moro mamiyo mapuonje skund sekondar ma Obuolo mantie Nyakach e kaunti ma Kisumu noyudi ringre e ode bang' ka nonege gi jal ma wachore ni gisebedo ka gitimo godo osiep. Jalno mong'ere kaka Job Otieno Sogo wachore ni nochwo gi pala ma onego nyadendino kaluwore gi gwenyruok moko manobedo e kindgi. Jopiny nopodho kuome gi goch kapok obila norese motere kar thieth ma Jaramogi Oginga Teaching and Referral Hospital ka nonro dhi mbele ewi nek makamano. Tarik 7 dwe mar achiel higani, ringre nyadendi Starlet Wahu noyudi e od Koyugi more kar dak ma South B e boma ma Nairobi ka onegi e yo magalagala. Obila no omako jago moro mong'ere ni John Matara ma e chich goni nonego nyanno ka nonro mar bero noyango ni Starlet nowito ngimane bang' wito remo mathoth e dende. Kwa upande wa msichana kulikuwa na struggle kwa sababu hata alikuwa amefika kwenye mlango, ni kama alikuwa anajaribu kufungua mlango ili asaidike. Alifuja damu sana. By the time tuna arrive kwa scene na tuli arrive immediately tayari alikuwa ameaga dunia. Tarik 14 dwene, nyadendi Rita Waini noyudi ringre od Koyugi moro kokingi kendo kawiye onge. Nyaka sani osemaki jariyo ma chich nonege magin jopiny Nigeria duto maonge kod otese malong'o mayienegi bedo e pacho ka. Riwruok mar FIDA osebedo ka kwedo nek makamagi ka gikwayo piny owacho mondo omi otim duto manyalo mar neno ni nyidendi ma owito ngimagi oyudo ratichgi. Nonro mar Africa Data Hub nyiso ni thoth joma minego inego kaluwore gi lwenje mag udi, koso bedo kod winjruok makare, kama moko to inege kinde mag dwaro tieko osiepe kindgi gi johera mag gino mathoth joma chuo magin godo gi tudruok makamano ok iyiego kendo makelo lweny mathoth ne chope tho. Bende nonro nyiso kuonde mithoro nego joma minego, 80% mar joma minego inego e utgi owuon, kuonde ma owinjo bed ni gintiere gi arita makare, ka moko bende inego e alwora ma gintiere kendgi gi jal ma gikone to chwenegogi. Oyangore ni kaunti ma Nairobi, Kiambu kod Nakuru otelo e kwan joma mine ma osebed ka inego, ka nonrono bende nyiso ni kauntis mamoko weche ma kamagi thoro timore, to kata kamano ok gichopi hit oganda nikech rem bedo kod jofwambo e gwenge moko ma pacho kae, ka nek moko bende chwe ma ok go ripodgi. Nonrono bende yango ni joma mine mane udi kod mago mantiere kod tudruok mar osiep gi johera magi thoth gi kadho e sand kapok onegi, ka moko ichuo gi pala, moko itong'o ng'utgi gi ojalo, ka mago ma inego gi jogo magikia to ithoro bambi kendo ideyo mawit ngimagi. Bende nitiere mago machwado gi magina ahinya to ponono ne gitudre gi weche manyalo kelo bura motenre gi chike ma pacho ka. Nonrono nyiso ni kwan malo mar joma mine ma inegogo hikgi ni e kind higni 18 nyaka 40. Nonrono oseyo doho kuom rem tieko buche mag nek go e thuolo mowinjore ka buchego thoro kawo ndalo 1,900 mondo omi tiekgi. Magi timore nikech onge mar joneno, rem timo nonro makare, kendo kuom thuolo mowinjore lal mag otese mag doho kata files ewi buchego, apisa matimo nonro kod moko kuom lakteche rem chope doho kaka owinjore e kind mamoko. Nonrono tim kaluwore gi ripode ma osebed ka igolo gi ute fwambe pacho ka ewi nek makamago, kaachiel gi nonro mar riwruok mar piny mangima UN bade makedo kod nek kod tiyo gi ameroji motisi ni United Nations Office on Drugs and Crime UNODC. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Aya wadhi yueyo moro matin e chenro mar duol kwa duogo to pod